So far, sani budget nyocha kosom. Ma serikal ko kadocha ko implement gik moko by September. Nyocha serikal oloro buge most of the time. Koro gima anawacho ni allocation of budget is normally there. Projects gino sebedo outlined. Ok gin projects moko ni kokidhi chak sani. Gin gik moko mantiere. And kanyo koro wadwa oro wuodwa mambade. Ok dang ker bi Luo Nyanza to ero kaka Kirio wacho ni pesa nindo mabe. Ok dang pesa nindo mabe to projects ma ker launch gitetetete be dhi nindo kamano. Koro gimachielo be ma adwa support Silas wacho ni job creation. Projects gi dhi bedo launched. Ma bedo launched for the first time to gima bedo relaunched second phase. We hope ni jotendwa manika youths emanyocho miyo chances mineno kata koro sani ker nyalo chopo Nyanza mo wuogi ji mo bed gi that confidence mo nyalo approach go jopiny through those projects magidhi launch go owinjoro create job creations for youths. Wan gi youths mosomo degree, wan gi youths manigi certificates, wan gi youths manigi diploma mosomo TVETs. Owinjore gi create a harmonized environment manyalo absorb all youths. Ok ni iketo mana jo degree kende tiweyo jogi. All of them went to school with an end goal ni gidhi yudo tich. Koro wakwayo mana jotendwa mantiere e dockets madongo gi. However much pesa kigologa to igolega budget for everything. Ok gole nus. And another thing maber ma owinjore wa appreciate. Moi ne wachoga chon ni siasa mbaya maisha mbaya. And wajo Luo wasebede mudho for long. Masane ng'ama pingo dhi ker Luo Nyanza mano ng'ama thiro dongruok ma Nyanza. Nikech ok dang wabe ni wane mudho 24/7. Sane ng'ato kaka koro jogo